Oimre nyakoromogi kamora mora maintiere arwakni machiegni weche manyien mag oimore mokwongo wachako kod thuond weche. Otimu uchunguzi ya kutosha. Otim nonro malong'o mondo oyud ng'at monege no. Mondo kele owachi gimomiyo timo ne nyathi matin ma jahiga 13 man gi future mbele. Familia mar Mary Triza japuonjre ma grade 7 mayande onegi e yo magalagala koro kwa serikal mondo ru chenro mar nono nek mare. Ile tunalipia leo, we are paying for 558,000 households that translates into 2.2 million individuals. En fuongruok ne jo Kenya milion 2.2 maonge nyalo ka serikal biro chulo negi chudo mag okumo mar thieth SHA. Kwayo serikal kaka jo junior school ni mondo gi review sectional paper 1 of 2024 makoro sani wacho ni sectional paper 1 of 2025 ma wacho ni HOI oningo beni mako gigite from ECD to primary. Riwruok jopuonj mar Kupet bade ma Migori koro dwaro mondo skunde mag junior school ochung kar kendgi. Yakona mogitudi kodwa na bawa marote machuo kenaria dek au chiel nono kao kamano bende yudwa chiel kachiel wantire mbui mupogore kamotingo Facebook, YouTube, Instagram, mbui mar X kachiel koda mbui mar TikTok nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en lit gikuyo podo kwa gweng mar Abuor e kachungod bura ma Suba North mano county Homa Bay toknek mar Mary Triza japuonjre ma grade 7 skul primar Makamsama mane okwany ringrene ka obambi ol kome acid gima gikone nochunegi. Christina Tieno min japuonjre no mane onegi koro yuago nyathine kowacho ne nyathi mariek kendo koro lek mar nyathine mar bedo sister kokwayo serikal mondo kas koro olal kokwayo serikal mondo okas nonro matimo nonro kara mar ng'eyo gima nego Triza. Jose Duor nigi ler mathoth. Ni msichana wangu moja. Sijui nitapata mwingine wapi. Amenifanyia unyama. Edala gi Mary Triza japuonjre mane okwany ringrene ka obambi ol kuome acid kaito nege e gweng Makamsama e kar chungod bura ma Suba North e county ma Homa Bay. Min Triza Christine Atieno ok nyal pando lit ma uwinje chunye tok nek mar nyathine. Owacho ni nek mar nyare podi oweye gi buok maduong'. Niko na uchungu moyoni. Vile mtoto alipotea sija gula. Singedhani mtoto angekufa hivi. Sidhani mtoto wangu angepotea. Sijui nitampata wapi. Sijui nitaanzia wapi. Mtoto ameenda. Won mosenindo Triza bende ok nyal pando lit ma uwinje chunye ka ohum nono ni en ng'a mane nyalo nego nyathi matin no. Rembo obuo kata ngimana ang'eni kare sa ya ng'ato nyalo nega. Nikech ka nyathi matin ma ok chwanyre ng'ato ma jalemo man gi paro mar bedo jadolo sister mar Catholic. Musiko kanisa kata weekend odhi kanisa pile. Familia no paro nyathigi kaka nyako matin mane riek kendo ne ohero Nyasaye ka lek mare mar bedo sister kata nana koro ng'adore nus apoya nono. Ni mtoto clever, ni mtoto mwerevu. Mtoto alisema mama mimi nitakuwa surgeon. Nitasoma sister. Ayo yote yamekatikana. Ina ni nyathi achiel. Ene manyicho chal koda to ne en nyako. Nyocha en gi brain manyako tosa. Nyocha en ng'am nyathi mani gi discipline, nyathi ma jadier, oko orewre. En nyathi mane Nyasaye odake iye kanyalo wacho kamano. Nyocha gwelo mana kisungu gi lewe to grade 7. Gikwayo serikal mondo kas chenro mar timo nonro mondo mak kendo twe jal mane otimo tim maundu mar nego nyathigi. Serikal kaka en serikal no otimu uchunguzi ya kutosha. Otim nonro malong'o mondo oyud ng'at monege no mondo kele owachi gimomiyo timo ne nyathi matin ma jahiga 13 man gi future mbele monegi to ambe uneno kaka chalo. Serikal ogol security ne te gi intelligence ge te mondo red ka onon gino maler. Kotelo ne alam e skul primary Makamsama kama japuonjre no ne some jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo onyiso ichwang' mare e winek makamano kowacho ni nyaka oneni omak jal mane otimo tim maundu no kendo otweye. Motimore Suba North wakae Kamsamaka en wach
marach mokoromo bedi ng'at mangima ma wiye tiyo nyalo timo. To nyithi skul gi to ok bi mul kantie, an okil mar nyithindo, an okil mar mine. Ka gini otimore, wadwa dil gi ng'ani nyaka mwisho. Jalup County Commissioner Masuba North Peter Mutiso oyango ni gidhi mbele gi timo nonro kendo nyaka gimak achich ma itudo gi maundu no. The investigations are at very advanced stage, and the investigative team had invited the homicide team from Nairobi, which is actively on the ground. The case has been taken with the seriousness it deserved. We've narrowed down on the suspects. Japuonjre no ne ogol lipot mar lal mare wuok tich jumani, kama bang'e ne okweny ringrene ka obambi, ol kuome acid kaito onege. Sijui nitaanzia wapi. Joyce Oduor, Ramogi TV. En gima lit ahinya. Wadhi nyime kama jatend piny William Ruto koro wacho ni gibiro tiyo matek mana ni onge oganda jo Kenya moro amora modong' chien e yor ndikruok kod chudo ne okumba manyien mar thieth SHA. Maini tok yango jumbe moko mokalo ni piny owacho biro chudo ne kwan oganda duto maromo milion 2.2 maonge nyalo mar chulo omenda madwarore ne okumba makamano. Ifinya Kidi nigi ler mathoth. En romo mane okelo kanyakla Uganda, jood bura, governors, kaachiel kod jokanyo mopogore opogore e sekta mar thieth. Romo mabende jatend piny William Ruto omedo goyo poro ne chenro mar konyo e chulo omenda mag okumba mar thieth mar SHA ne Uganda jo Kenya maromo milion 2.2 maonge kod nyalo. Kaluwore gi Ruto, Uganda duto nigi ratiro mar yudo thieth makare, kendo mai rang'iny mamalo mar ni mano e achiel kuom gigo mane osingo e kinde mane opedha yanga manifesto mare. It is also our commitment under the bottom-up economic transformation agenda that we are going to make it possible for those who do not have the means, those who do not have the income, those who do not have land, assets to sell so that they can get help, that even them, they will be beneficiaries of health at the highest standard possible. Because health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. Bende kata obedo ni Uganda onge kod yuto marom, Ruto lero ni chenro mag thieth nyaka bed marom ne kidienje duto. Paro mabende nosir kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. Today those that have low incomes and vulnerable in our society sitting here will enjoy similar health benefits under the Social Health Authority, just like those who are privileged in our community. And that means, Your Excellency, the Social Health Authority is an equalizer for all Kenyans, regardless of their tribe, regardless of their education, regardless of their religion or their socio-economic status. Koloso e kar jot mare buore Nairobi, Ruto jiwo jood bura kaachiel kod governors mondo mi oriw lwedo gi sirikal mamalo kaka yor fwenyo jogo maonge nyalo, kendo ma piny owacho nyalo konyo e yor chudo mar SHA. Magi timore e kinde ma okumba manyien mar thiethno osekwa kod achiedh nade kaka ute thieth kod jogo mawachore ni osebedo kakoto SHA. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime en jatend piny William Ruto koro chayo jomo osebedo ka seyo telo mare kuom dwoko piny bi mar kar jot maduong' mar jatend piny kara State House kalore kod okang' mar rwako kweth mopogore mag jopiny kod jotelo. Ruto wacho ni okang' mare mar luongo jopiny e kar jot maduong' mar jatend piny en kalore gi chenro mare mar kelo jopiny mochando machiegni kod mesa mar telo kata bottom up. Chris Owino ni kod ler. E bodwe achiel mokalo, rangach mar State House oseyaw maduong' ni kidinye duto mag jopiny kaachiel gi jotelo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara. Josiasa, jotend ute lamo, rowere nyaka jopuonj duto osebedo welo mag jatend piny William Ruto e romo mohewo 30 e bodwe achiel kende. Okang' ma kamano osemiyo josiasa maketo sirikal tesre go tok William Ruto kod kit Kamasia kuom loko State House paw siasa kendo duoko duong' mare piny. E duoko mare,
Ruto wacho ni okang' mare mar yawo rangach mar State House ne jopiny duto en keto e tim singo mane omiyo jo Kenya mar ting'o malo jopiny mochando kendo ketogi e mesa achiel gi ruodhi. Ni kwamba wale hawajui maana ya bottom up. Bottom up ni kwamba wale walio chini kwa mapenzi ya Mungu watainuliwa mpaka waketi mahali mumeketi leo. Na ukiketi na Wakenya kutoka chini zaidi, inamaanisha umefikisha ile ahadi ambayo ulisema tutatoka chini kule bottom tukikuja up. Chieng' tich abich juma mokalo, Ruto ne oromo kod jotelo mauok e kaunti ma Murang'a, romo ma ogaye mar DCP Rigathi Gachagua lieko ne omi jotelo mane oyore romo makamano shillings 5,000 moro ka moro. E chak dwe mar 9 higani, Ruto ne oromo kod rowere maromo 15,000 mawuok e kuonde chung' od bura 17 e kaunti ma Nairobi, kendo chiwo negi gik ohala e nengo maromo $100,000. Na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House. Ati State House ni nyumba ya wadosi na wale ambao wanakuja na gari kubwa kubwa. Lakini we thank you, Your Excellency, kwa sababu umefungua milango ya hii State House kuifanya nyumba ya Wakenya wote kuingia na kujisikia kwamba wao pia ni Wakenya. Kaluwore gi Ruto, joma kwedo okang' mare mar rwako jopiny State House gin jomoko ng'iyo kod neno jomochando machiegni kod joma nigi nyalo. Mimi naelewa kwamba kuna watu wamezoea Kenya ya ubaguzi. Kenya ambayo ni ya wachache. Lakini tunawaambia Kenya is transforming. Kenya is changing. We are having a paradigm shift. And that is why every citizen of the Republic of Kenya matters. Ng'uro osebete ni sirikal tiyo gi omena mathoth e bago romo makamago e kinde ma skunde mag piny owacho to pok oyudo omena maggi mag siro weche mag somo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osiemo jogo ma olap dhogi ndong' ne bedo jatend piny Kenya nigi ikre mar rakruok mapek gi jatend piny William Ruto. Wanga wacho ni riwruok mar jatend piny William Ruto kaachiel kod ogaye mar ODM Raila Odinga biro kelo auka e amo mapek mar siasa e yiero mabiro ka jogo madwa chung' nyaka bed gi ikruok makare. Wanga ne loso e kaunti ma Kisumu e kinde romo mar kanyakla mar mine motis ni nyinam mokelo kanyakla mine ma jotelo mawuok Kaluo. Na mimi nasikia watu wanatembea wanasema sijui baba ni mzee, sijui baba aende nyumbani, sijui baba afanye nini, sijui Ruto afanye nini. Mimi nataka kuwaelezea watashangaa, kwa sababu baba akishikana na Ruto ile vumbi wataona ni vumbi ambayo hawajawahi kufanya nini kuona. Kaita winyo jomoko kabiro ira to wacho ni nyawang'aya maweche dhi maber rachni unda kudhie maandamano. Ang'iso gini gimbe gin gi tiende gi gitimre nade gidhi koso unu neno nang'o giwacho ni nyawang'aya magik moko richo malichni dakuwuo gimbe gin gi dhok gi gitimre nade giwuo nikech adieri mar wach en odiochieng' mwabro ting'e tiendwa. Samoro unu paro ni giwuoyo ni President Ruto emok gidwar. Wane mok gidwarwa kaka oganda, wane mwachando chunygi. Emomiyo ineno ka sa asaya dongruok obiro thurwa ka to social media opong' ni President osiko mana Homa Bay, President kia osiko Siaya, kia President osiko Kisumu. To ka President odhi Kajiado, ng'ama wuoyo bentie? Ka President odhi West Pokot, ng'ama wuoyo bentie? Tiende ni chieng' mwating'a tiendwa ni wawuok, to gimbe gitimore nade? Jaod bura ma Kiharu Manodidi Nyoro onyiso piny owacho mondo tiek ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany kuom chopo singo mar keto e tim winjruok mar 2017 mar medo gi osara. Nyoro dok ne jopuonj mag mbalariany go ka olero ni en adiera ni osara ma ichulogi ni piny moloyo ka ipimo kod lony kaachiel gi tich ma gitimo, omiyo sirikal onego med gi osara.
E komachielo nyoro go debe ne omenda mar CDF kuom kelo dongruok e gwenge ma pacho ka kaachiel gi konyo jopuonjre mawuok e anyuola mochando e chopo lek mag somo. Stand up and walk on, especially after post-COVID-19 crisis. You have seen members, the deputy president and other ministers going around distributing money in the form of empowerment. Some of them have even gone to state. Nakoromogi watimo mos kuom kikruok mani kanyo no adwani mondo mi kastori ka sigara no ikore wabiro migo kanyo wadhi kuro paro ni en report mosekore kanyo don mondo mi wane picha na chiel kachiel kaeto wadhi nyime kod weche manyien. Yes. Dr. Beatrice Nyaga, staff of the University of Nairobi. And to further cement our position as a human taker, because you are a strong painting and the University of Nairobi to be his remarks. Professor. CDF is not about members of parliament. CDF is more about the Kenyan people. And from where I stand as a member of parliament for Kiharu, I have seen what the father has done in terms of transforming our education standards in Kiharu, in terms of infrastructure. CDF should be anchored in law so that we do not have the kind of disruptions we keep on having every now and then. We call upon the government to honor our lecturers, to honor the professors who do this tedious work of dispensing knowledge in our institutions, and please honor their CBA. Our lecturers, our professors in Kenya are not remunerated in accordance to their skills. Wale nyime kama mane en jang'ad bura maduong' e pacho ka David Maraga koro wacho ni jatend piny William Ruto chiwa soya koluwo chenro mag jiwo yuto oganda motisi ni empowerment kod rwako ji kar jot mare ka sekta mar somo to dhi ka podho. Kane oloso e kaunti ma Kisii kama ne oyuore nyasi mar sidho kono ne jopuonjre ka tiegruok mar Camel Park, Maraga wacho ni en gima rach ni jotije mag mbalariany ni ng'anyo sani to nitiere omenda migoyo godo jo Kenya matin mochopo kar jot ma jatend piny bor kama moko ipogo e rombe masani otisi ni empowerment. Maraga osingore jo Kenya ni obiro medo chiko ite ne midhiero mag jo Kenya gi geno mar biro kawo kom maduong' e yiero mar 2027. 19 crisis. You have seen members, the deputy president and other ministers going around distributing money in the form of empowerment. Some of them have even gone to State House that they are going to, and have received money there. What nobody has told you is where this money is coming from. The simple fact is that this is money which has been taken from public coffers and it is being given to the public as though it is donations from the president and his government. This is your money which has been stolen from you, and it is actually it is bribery in advance of the 27 elections. And that should not be in doubt at all. Because as I've said, there is no budget line where that money has come from, and that's what is creating all the problems. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ojiwo apisas mag arita mondo onyuak oganda e chenro mag jiwo arita kwe e pacho ka. Murkomen mane loso e kaunti ma Nyamira kama ne orome kod apisas mag arita onyiso ruodhi jolupgi kod apisas mamoko mondo obed kod ng'iyo mar yuoro nyasi mag oganda mondo giyud thuolo mar twak kamoro achiel kod jogweng' e ng'eyo midhiero ma gikaloe kod kaka arita kwe inyalo ridi. Moko apisas mano chopo e romo ma kamano chiwo ywakgi e wi achiedh nade mamokogi mamonogi tiyo tijegi e yo makare ka gidwaro mondo sirikal okonygi e yudo apise makare kaachiel kod jiwonegi chenro mag wuoth e kind weche mamoko. Bodaboda, involve Matatu Association, involve student leaders, involve Mama Mboga, call them for meetings. Kama mnaona mambo ya bodaboda imewasumbua, ita officials yao
Mwambie ndugu zangu, tungeweza fanya hii kazi namna gani? Community policing is a daily. You cannot be an OCS, umekuja kujifungia police station, ati umekuja kazi ya askari. Ati umekuwa upale hata ujui, hujawahi enda harusi, mazishi, hujaenda kanisa, hujaenda nini, utembei in the community. You don't even know people. You don't even know who is the key strategic persons in your community. Let the government consider us and build for us officers which are representable and they represent the face of the government. Is mobility. You find that in that area of West division, there's only one vehicle flying in that area. And the vehicle itself, ni ile tumekuwa issued now kama watu has to. Unakuta the station that is near to me, Manga Police Station, sijini miaka miwili sasa hiyo Manga Police Station hakuna gari. Nyakona mwagikanya wakao yueyo chenwe maro imoriana doka otomolo Facebook Jona eza kwa chona na wakanyo ka intire Migori awiti jarodi wachoni simfrozma awiti jarodi ya morkodi kaka ekele weche yu makare musna buage kodlawi saka kagendrodi kopany ouko wakumi aye kodgima nyawanga ya wacho wang ni okwadli opposition Kwari alata wachona na wakanyo ka intire Kakamega Mwiyala Must ababu word game wachona na ramogitiwi kan game Jena Gibaba Nagri Adola, Peter John Adola, Jeremy Adola kod Mary Onyango, Isaiah wachoni education podho nango, Mzee Manga nkodi maraga oyue mos, oweruto otinejo piny. Charles Mzinga wachoni nomni usmaler kainti Kisumu Manyata, Kakati Sutino wachoni oneno waka intire bondo Kanyamranjeler, Musnama mana Hilda, Yada kod baba na Charles Ojonyo nyakora mogigi kanyo wadhiyo machuo kikidhi mabor weche manyien mago imore dhi nyime tok yweyo ni Sayudo nyodo ni kelo nyako chia cholokore nyeje nunga ni sandi nango nyako chia ni giere kendo jalo siko ka chandi gimon nyako chia utemo ka Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kwere luo negero kund dhok. Kata kamano, kuo jamni oloko timbe oganda kendo moko koro nindo gi jambgi e udi. Waka kwarito gi ok ngenwa kano gi e ot. Onge kaka warito gi nikech waonge gi gik manyarito kaka bunde. Ei gweng' mar Agana Suna West, e kaunti ma Migori, kuo jamni e yor ang'enge kod nek, omiyo miero dong gunda, ka nyithindo dong kie. Kata dod dhok ing'eni noka gigoyo. Dod mayie mane gigoyo. To gidonjo to gisogo giongo mayo gi bunde to gigo chigi gi bunde to giwuok gidhi. Kata kamano, moko ne gin jokuo jamni, to sane giyudo lokruok kendo bolo timbego piny. Tudri kod Walter Nyambaga, chieng' Ngeso, sa 1:03 otieno, kokelo ni sigana mar adhonde kuo jamni. If something is mine and I choose to give you, why do you say, wow?
instead of saying thank you. We, friends, teach, advise, and learn. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV. Machiegni kendo gikone to migawo mar teko otieko chenro mar kawo pach jopiny sub counties mabondo Usigu kod Rarieda ewi gedo mar teko stima motisi ni nuclear energy migeto gere county ma Siaya. Gino mabiro muonyo shillings bilion 500 kendo biro kawo lowo e kinde ka 92 nyaka 120. Kane giloso sa chenro mar kawo pach jopiny sub county mar Rarieda, moko kuom jopiny onyiso geno margi ni ponono apisas mag NUPEA ogere tim yore mag rita alwora kod ngima dhano motel ne dhi nyime gi chugo kambino. Kaunti ma Siaya biro yudo kambi maduong' mabiro chuogo thuolo mag tije ahinya to ne rowere kendo bero chumi mar piny Kenya. Wayie ayia kendo wagomba ni gini kare en mna gima onego bed ni chako ger nyoro makoleo kakoleo ni to onego bed abeda ni kiny gokinyi tichako gid ka. Kokalo kuom puonj momiwa wan gadier ni gini dhi kelonwa ber mang'eny. Ng'enywa kani kae gin jopur. To pur kae kobiro to ji mang'eny dhi bedo ni gin gi yore mag yuto gi mapile pile. Kanyo wawuotho kuonde BTS go te wayudo kaka jopiny mokwongo onge sitima. Kendo wayudo ni kata sitima mosebedo ka itiyogo everywhere oko reach the beaches. Beaches te kata mwuothe go te onge manegi the cooling plants. Rech kethore kendo jopiny owacho matek kaka gichando nikech sitima onge. Kone wagombo mondo mi capacity sitima mar Kenya ka mondo medre, mondo mi fishing technology and fishing programs odhi mbele gide kikethre. Jopiny oyie kendo girwako makwamo mabe wachanya walemo mondo gino bika. Kuonde aboro gite nwodho baka kuonde moro achiel gik moro achiel ni alternative. Koro kwa mabe wata walemo kendo go chongwa piny ni gino obiro wadwaro maka. Kawadhi county ma Migori en riwruok ma jopuonj sekondar mano Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET bade ma Migori kod jopuonj mag junior school e county no dwaro mondo piny owacho ket skunde mag JS ochung' kar kendgi ma ok onywangi kod skunde mag primar ka giywago san mawuok kuom boards mag primar kod jotend skunde mag primar ma sani tayo junior secondar kara junior school jafo maro e county ma Migori Jojuma ni kod ler mathoth. E kinde ma piny owacho kod ji mamoko e sektor mar somo medo keto kenge mag tego somo e skunde mag junior secondar, riwruok mar jopuonj mag skunde mag secondar, the Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET kod jopuonj mag junior secondar e kaunti ma Migori dwaro mondo koro sikunde mag junior secondar ochung' kar kendgi. Gidwaro mondo sikundego mag junior secondar obed kod board mag-gi, oketnegi omenda mag gitenge mok ne dokawo kalo kuom skundego mag primar kendo omi jotend sikunde manyatayo skundego. Aseteme sani igni 3. Koro Hanson lwedo makoro timo gini oyudo niya kare ok nobere sekondari samoro to primary to koro ok obere saidi.
Gima koro bergo achungra kenda. Omiyo sani wawacho gi dwol achiel ni junior secondary nyaka chung kende. Koro gik manyaka sirikal kaw board manyien manigi qualification moromo mondo ta weche mag dongruok mag junior secondary. Challenges mang'eny magin gogi nyalo bedo sorted out maber komigi their own administrative structure. Jopuonje mag junior secondary county ma Migori gi ka otele kod Bolifo Odhiambo wachne gi yudo sand ka ukum board kod jotend sikunde mathoth mag primar masano telonegi. Sirikal oro pesa mang'eny monego bed ni chung'ne weche mag sipode e secondary mar junior to gi primary. Ka pesa orne ja junior mondo bige sipot, ok wadwa neno ja primary machako donje pesa no, miyo weche mag sipot ok dhi maber. Wadwaro ni wachung' kendwa. Ka un gi jo board ma ok ong'eyo gigo mag secondary monego omi gigo mag secondary, gini osekelonwa chandruok. Iyudo ka japuonj ondiko maber ni owinjo miye chemicals machalo kama, owinjo ger laboratory kamitime somo mag nonro, to jo board nikech ok gin gi lony moromo e weche mag secondary biro wacho ni pesa mondo ochiel godo sikul, pesa mondo owir godo rangi. Ibro yudo ni seche ma onego bed ni ja junior tiyo gi program machielo, mane sama ja primary bende wuok ndimo program. Jopuonj mag junior secondary wacho ni ywaruok mapek osebedo e kindgi kod jotend sikunde mag primar kaachiel kod board masano telonegi, ywaruok ma ikelo kod gigo mopogore opogore ma oting'o pogruok e rang'iny mar tiegruok e kind jopuonjgo mag junior secondary kod mago mag primar. And if the government feels that we cannot manage on our own as JS teachers, they need to get us high school teachers to come and be the administrators in our institution. Show us the direction. We are not going to stagnate anywhere. Give us a way that when we are from this place, we are going to the other step. Not that we are just there. We are just there waiting for I don't know who from where to come and tell us to go where. Jagoro mar Kupete badi ma Migori Samuel Orwaja Solo kaachiel kod jakom mare Henry Otunga wani junior secondary nyaka koro keti ma ochung' kende e yor telo, omenda kod mamoko mondo eka koro chendo mage odhi e yono makare. Koro wakwayo sirikal kaka jo junior school ni mondo gi review sessional paper 1 of 2024 makoro sani wacho ni sessional paper 1 of 2025 ma wacho ni HOI oningo bed ni mako gigi te from ECD to primary to June. Penjo maduong' en ni to bende sikunde mag junior secondary ka oketo chung' kar kendgi bende omenda ma gidhi yudo ka okalo kuom miyo jopuonjre ma ong'ere kaka capitation nyalo miyo gichung' kendgi e yo motegno. Capitation sirikal at the moment okete at 15,000 per student e junior school. Mano ok rom. To kata kamano, mathin magichako go no oningo bed managed maber e weche mag junior school. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Modhi County Masia kama gavana Masia James Orengo gikone ogolo duonde e wi jochiw thieth manyawawa mayande ochungie tich e county no. Gavana Orengo ogolo chik mondo tim nonro matut e wi wachno koyango nitiere barupe ma oyudo kowuok kuom jochiw thieth mane ochungie tich mayuak ni ne ochungi ataro mar chik. Jumachiel koro bang' board mandiko jotije piny owacho e kaunti ma Siaya thicho oko e tich jotije 380 mosebedo katiyo e migawo mar thieth e kaunti ma Siaya ataro mar chik. Gavana ma Siaya James Orengo gikone oloso e wi jotije manyawawa e kaunti ma Siaya. Koloso kod jofwamb weche e apise mage, Gavana Orengo owacho ni oseyudo ywak mathoth kowuok kuom jogo mane ochungie tich kendo golo chik mondo od buch kaunti ma Siaya otim nonro matut e wi wachno. I have received a petition dated 15th September from a number of persons named in the petition expressing concerns for purportedly having been unfairly dismissed by the county government of Siaya from service in the health department. A similar petition has also been presented to the County Assembly of Siaya. At this stage, I do not wish to compromise or interfere with the inquiry or intervention that will be undertaken by the County Assembly or any other investigations that may be launched by the agencies of Kenya's criminal justice system.
Gavana Orengo bende wacho ni jogo ma utudore kod wachno owinjo timnegi nonro mar kit kaka gidak, komedo ni od buch kaunti ma Siaya owinjo kaw thuolo mar jumbe 2 e tieko nonro margi. I urge them all to carry out thorough investigations and expose this scam for what it is. It would also be necessary to conduct lifestyle audits on some of the individuals who could eventually become persons of interest. Noting the public outrage over this issue, we urge the Assembly to conclude this matter in a fortnight. Bende oyango ni jogo moyud kod ketho ibiro kawnegi ondamo mager mar chik kaluwore kod pen chike ma pachoka, komedo ni nyaka gibi giti kod duoko mar nonro mowuok e od buch kaunti ma Siaya kod migepe mag sirikal mabiro timo nonro. The county government of Siaya will cooperate fully and abide with, in accordance with the law, each and all recommendations and resolutions made by the county assembly or other relevant state organs, including the enforcement of administrative action. Gavana Orengo omedo ni nitie dwaro mar nono kit kaka jochiw thieth go mane ochungie tich ne ondiki e tich kaponi en kaluwore kod chik kata oyo. Kolero ni nitiere yo maler mayango kaka winjo ndik e tich jotije piny owacho. There is need to engage with the victims and address their plight in the context of the manner in which the issue arose. There are clear procedures for qualified persons to be appointed and deployed as part of the staff establishments. Mabiro tok jochiw thieth 380 mane ochungie tich ni gin jotije manyawawa bago ng'anyo e kaunti ma Siaya ka gikwedo ni ok gin jotije manyawawa. En odiechieng' mar adek kapod imanyo ringre jalupo moro mane onimo e pi e dho wath ngege mayudore Kisumu West. Anyuola mar jagono kod jolupo wetene nigi chuny lit e sama gikwayo piny owacho kod jotelo mondo konygi gi gige goyo abal kod yiedhi kata speedboats mondo migi yot e manyo ringre jagono kendo bende keto okenge manyalo konyo e geng'o masiche machalo kamano. Millicent Adhiambo miyo waler. Menyo mar ringre jalupo moro ma jahigni 40 ma oyang nyinge kaka Steve Ochieng Tom ochopo odiechienge mar adek e dho wath mangege mayudore e sub county ma Kisumu West. Jogo abal mawuok e tend dho wedhe malworano, tend arita mag dho wedhe, Coast Guard kaachiel gi jolupo giwegi tiyo kanyakla mar timo menyo ne ringre jagono e sama anyuola mare to lit pod omako chunygi. Huyo jamaa tumekuwa na yeye na watoto 4, 3 boys and 1 girl. Koro nogona simo saa 4:48. Mano nyisa nolwar e pi. Min mare Monica Aoko ne okwayo piny owacho mondo omiye jolupo gige kilwa manyasani mondo kony e geng'o midhiero ma kamago. Wawuoyo kode saa 7 ka wan kode mesa wachiemo konano dhi nam. Koro mo gimoro saa 4:30 madhi 5 tayudo report ni nolwar e pi. Koro en kuyo ni an kaka min nyathi. Jolupo wetene korka korgi to ne oywago onge mag lep go abal kata life jackets kod yiedhi speedboats moromo. Gino magikoni osemiyo menyo margi pok odhi nyime kaka ne giparo ka gikwayo piny owacho mondo konygi yudo life jackets kod speedboats mondo giyud fuong'ruok. Seche ma chalo kamagi to wan gi kuyo mar ywago achiel kuom jolupo wadwa ma otieno ma piny orugo nyoro kuom hawe marach kaluwore gi kit yamo manyo ywak nyo okier ma olware pi. Sani mondo mi ang' wachop kama wadwa chuka manyo bodi olware. Idhi kao time mondo mi wachop kuro. Koro wakwayo sirikal marwa ma Kisumu County ma Mr. Anyang' Nyong'o wakwaye kuom ng'wono mare ni oyie okonye ngege BMU ma en kama duong' kendo en kambi mondiko ji mang'eny. Jakom dho wadhno oyango ni dho wedhe mayudore e Kisumu West osewito ji 3 e thuolo machuok mokalo e masiche mopogore e nam. Wach mowacho ni chuno mondo koro sirikal oket yore makare mag ritruok e kinde kiluwa. Sida makelo magi en ni jolupo ok nyal afford life jackets. Koro ka sirikal nyalo biro gi measures manyalo konyowa mondo obed gi these life jackets magi nyalo dhigo nam
tapani nyalo bedo better. Jaked ne ratich oganda e alworano to ne osiemo wang' jolupo mondo owedhi e kiluwa ka gimer kaka achiel kuom yore mag geng'o masiche ma kamago. Life jacket okiting'o ne jo Coast Guard kata jo fisheries. Ting' life jacket no to rwake sami donje e pi mondo kapo nono ni lwar to ung'e ni utiyo gi injin. Jowadu dipoko kwanyi kapok inimo. Bende okwayo jotelo moyier kod migawo mochung' ne dongruok mag dho wedhe mondo donjre wachno ochwal sir kod kony madwarore kowacho ni masira makama dwaro omenda kod lony moromo. Mondo mi jotendwa kochakore gi MCA, MP gi jotelo mamoko mwaneno ga kaluorore biro kama kendo chiwo kony makende ne jogo madwa dhi menyo kaka jongege BMU. Payo ni Beach Management Unit Network manitiere within Kisumu West Sub County sama kama onego bedni dho wedhego duto nywako dho wath mangege BMU ka gidhi menyo. E sama menyo mar ringre Steve Ochieng dhi nyime, anyuola mare kod jolupo wetene pod omako geno ni gibiro yudo ringrene kendo yudo konyruok ni piny owacho biro winjo ywakgi kendo keto kenge mag geng'o masiche manyalo biro e kinde manyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ngege, Kisumu County. Wadhi nyaka kaunti ma Mombasa kama moko kuom johala e kaunti no koro seyo od bura mar Senate kuom bago twak mar chuogo chike mag temo gayo ohand ndawa kaachiel kod tiyo kode midendo ni Tobacco Control Amendment Bill ma ok onyono pachgi. Johala go koni chikno ok okadhe kaka gidwaro no to biro hinyogi to chutho ni mar jogo maloko ohand ndawa kata mwandu ma iloso gi ndawa ibiro dwar ni obed gi lesen moyiedhi gino mageto medo kwan osuru magichulo. Paro mar chikno mane chwele od bura mar Senate gi Senator Mogwel Catherine Muma bende geto gayo wach mar pur mar ndawa, loko ohand ndawa, lendo mag ndawa kaachiel kod tiyo gi ndawa. The public participation was not done. We, the business owners, we were not involved in it. The second thing, they proposed that the licensing, to have a special license on tobacco sellers. It will be very high for common mwananchi. Yes, we know cigarette is harmful to our health. And we have come, or the tobacco companies, they have come with a way on how to reduce the tobacco. But now, what they are doing is to kill the industry itself. We need the public participation to be brought down to us, to be done in every county, at least for us also to give our own input. Mswada huu una mapendekezo yanayolenga kuua biashara zetu. Ndani yake unapendekeza kupiga marufuku ladha katika bidhaa za nikotini. Hatua hii itawahamasisha wafanyabiashara haramu kuingiza bidhaa haramu katika soko la Kenya, na hivyo kutunyima sisi wamiliki halali wa biashara fursa ya kupata kipato halali kwa kuuza bidhaa halali. Yakaramogo chako kawiyo machila noka ote omolo Facebook kaira mogitivi le radua Simfros News chopo mayomo Yugis Nyangiela aworotho manonego magoa emano kelo somo mar JSS omiyo bagni ng'eny wirani onge minister mawinjo tiend kit somo no. Dennis Nyator wacho neno weche manyien mar oimore kan gi dhogoro loa runda. Ezekiel Uma wacho neno waka intire Japan. Jawarinda Jack bende wacho ni oneno weche manyien e yo makare oimore ma oguda ka Yesu waneni maber kawan Makalda Migori County gweng Obatala kae kawan gi Betty Nyar Kaudha Oukwa Isaya Achieng Nyar Magawa Emmanuel Ian Manya Seme Phil Jawanje Angeline Della Ginadia Gweth wach mar JSS bedo independent anasiro erokamana nyakom ote mariano ka bende japuonjna mar mbalariany ma Maseno Charles Jomauthina bende wacho ni oneno Ramogi e yo makare. Erokamana nyako Ramogi wakawiyo machuok waduogo gi weche mag tuke. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder. We love deeper. We reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru.
Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531#